maaskari wenye wako Busibabu waende watuletee maaskari wengine. Jodak County Manyamira ojiw mondo wuog karomgi kendo ndikre kaka jokanye bwo chenro mar Inua Jamii tok piny owacho medo jumbe 2 mar ndikruok. Kane oloso e apise madongo ma County Manyamira, Commissioner Onesmus Kiatha owacho ni chenro no mageto ndiko jodongo mani kod higni 70 kadhi nyime koro biro rumo tarik 15 dwe mar 10 tok piny owacho chore nyime kod jumbe 2. Kiatha ojiwo jopur duto e kaunti no mondo bende ondikre bwo chenro manyien mar ndiko jopur duto e pacho ka mochakre yanga kawuono kendo biro timre e thuolo mar dwe achiel mabiro. Tulipewa extension na serikali for an additional 2 weeks. Na wale watu ambao wamepitisha miaka 70 na bado hawajajitokeza, na wasi na kuomba kwamba wachukue hii fursa katika hizo wiki mbili ambazo zimeanza leo, wahakikishe kwamba wote wameweza kuwa registered, waende katika sub county zao, wale ambao hawajajiandikisha ili waweze kusajiliwa. Ile ingine ni kuwajulisha kwamba kesho officially tunaanza the second phase of farmers registration. Wale enumerators wamekuwa trained, kesho watakuwa wanachukua data ya all farmers. So we need to support them ili tuweze